en nyathini bolo kede kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dele maka Onya kaki nende nyano, inya ka guru na. ne matin aweyo nen mari nyae aruda na dia ada gol kabur rogo lagi ni Ai. Utiyo talingalinga, yes utiyo talingalinga. Utiyo talingalinga, babutiyo talingalinga. Apino anga malo karango gode, kaereka mana yude konyerokna. Sharif, enang? Ichiw nade? Idwa dhi kanye miting'o bagni? Ala dhi ng'ene ni to ji nang' ni kendara. Aluongi tidhi kanye? Baluongi Sharif. Witinde tek, donge? Kawuono ndalo adi kapok idhi skul? Abo. Ichanda gi klas ya bich. Tatagra gi go tongo ne mon wetena. Ha? Sharif ba wuoyo kodi? An skul zani ok adadok. Ok idwa dhi skul. Kendo iduoka gi dhogi mabutu mini ok idwa dhi skul. Mando nadhi puonjore yo peng ndalo korona jaman sani an ok adadok skul. Oo. Mane kaki wuoyo koda? Magora riembo peng adok skul. Sharif wani ok anyal gagoyi. Ha? Pare ni we pimo wiya. en koko mane ma We winjo pimo ko wiya kanyo Sharif. An ok dang' awe pesa radhi skul. en koko mane ma piny koko duto chiketo ne ati gi rere dhogi ok linore weda In to bende joga gi nyathini ni e. ang'o motimore sani Penja ni ndalo adi kawuono kapok odhi skul. Dachiwo kata dhi e ndara ka to luonga kae to chak madongo. in tij dondo nyathi na kendi ni dondo na nyithindo ma Nyasaye osemiya emidondo to nyeni mokwongo dhako machielo adago ma nyathine manotama koro kaseyudo nyathi chak iketo nyathi gi let ma bidwa nowuogi odar oringo e dala na ka dong' nono JJ, wuon Sharif. Kanyocha chulo fee. Ir ticha gi Joshua. Sani edini koro nyisa 1 week kapok odhi skul kendo duoka ni ndalo aboro. ne kaka isando nyathi dende chalo Tanto chieng' chama koth go. ema wacho winji dhako kredi ka wuoyo iwinjo Tie gi nyathini no. bet chung ka mondi idwa ringi dhi kanyo ang'o mineno ma dala ni koso ma dala Neno kama dala ugi babau tubro nyisa. wende moko ma kitiyo gokinyi tiwero kiani Yesu tiyo te ling'a to inte mi ywecho dak Yesu no bi ywechni iwinjo wende gi mokwongo ema chwanya kata kibukori kendo na ting'o wang'a karango gode idwa dhi tedo ne jolang' idaweya ha ida tedo ne jolang' odonge Mane daona nikisido ka wuoyo. ema penji ok inya wero magalagala ta pod an dala ka irita kwonga wuok kokiwero wende manono Wuon Sharif, aol gi dala ni gi nyathini ni bojoga. Kata ka chulo ni fee. Kata japuonjo yudi mana kanyo. Kiki kel na baba. ema wacho ni ya Mano ka yana ichulo na fee to ok adok skul. nyathina to kidonde mbele na ka jogi tidhi tambe kinyaluya biro Koro mano riwo na gi nyathi. manonyuom Ha? seche man chieng' mana nyuomi ing'e pesa mana tiyogo wuothe ga mag nduma mana deso minu dhi mana miya Sawa. iwinjo Sawa. gi wende gi mag ating'o wang'ano Ai. Tie gi nyathini no. ng'ato koting'o wiye ten Udwa nene, ineno dala ka, udwa yie ni kare ane marito dala ni. Beduru kode. bing'e ni ane Bed gi chi baba ang' uno. rodhi rot mapok norodhigo iwinjo imba sekweri mama usa ma wuoyo kodi tipime nyocha ng'isi ni bedo gi bugi kalam tindiko gik mowachogo tikelona Bado mbukne apok ang'iyo. ha Buke apok ang'iyo. ema wacho to kare bagni ting'e ang'o iwinjo ibedo nyathi moro mariek ma sama oluongi tindiko gigo koro ka ng'a biro tiwacho ni samoro weche moko ndimo nyalo wacho ni ka onge mama ung'ene la lep mali dagi masipina mane la lep bilan ne wuoyo ma kochako dondi ne lich koka dala mane kosechinyo ndawa to machimo idhoge iwinjo Okori konye gi singa para dhi ang'iyo go buka bi andike gi. siling 10 Eh. pod wadhi mako jokong'o mo ka ng'ase mako to abiro timo ni kamano koso japuonyo kasore ai wuoyi to in wuoyi mar andiga Bado nadhi ng'iyo ga japeng moro e ndara ka okora adhi. dong' nyocha iseng'e riembo peng Peng ariemba dhi go nyaka ahero kibos gi rechiga an ang'e ndara. wuod joka tudo chok nopuonji maber Eh. bigori piny awinjo ni ng'ato ka puonjre nyaka lwar piny Anto no kagora piny an nowacho ni wiya yot. Eh. Wiya yot ka tas bar kwa. nyahero biane matin mama kata wachwanyi ting'iyo ga ng'iya mata nyathina ng'ato duong' wiye kanyo Koro sani ti nyasaya na inyalo. nyathini dwa siling 10 dwa dhi ng'iyo godo buku An siling 10 ayudo kanyo to skul adwa dhi chulo to dagi. Ok anyal miye. Wuon Sharif ok anyal miyo Sharif pesa.
Akia kumodhi odhi omany. Kare tim niya, mondo mi nikech mato koro odwa nyathini ng'ina ahero malich ok adwa ng'ama kare. Ere, an ok ahero. Mi leso nini odhi ousi e kori yo ka gi. Weri koda ok anyal. Odhi duogo ni change. Dong leso en ga pesa di manyien. Mano 50. Mi nyaka kaw gi 50. Mosarif tie gi nyathini kaka en. Weri koda, wacho ni weri koda. Apenji mato na kenda ng'adieri. Koka nyiri to dwara ndalo mana kendo nyiro dwara. Iwinjo? Dia gine wang nange kaka timo gi japuonj. Nyiro dwara jal manyako moro amna kambi Nairobi ka. O manya malich tabukora na yiero nyako malani. Nyako moro amna Siaya Sabina. Nyar Miriengi. O manya sawa. Tangise mabe na se yiero moro. E piny kore ka. Kare mana Satan yori. Ni dhako. Kochako duoka wang tago mana ng'ute go kwaje makata ka tho. Nyaero yo. Biane ka miye na ka gimo sede ng'ato ne go yot kanyo. Nyathini samodhi riembo peng koduogo gi pesa. Yero. Beri corona nyo biro nyithindo thoth nyithindo ok dhi sikul ko ni mali. Dingeni pudo wiya gi nyathi. Sama asomo na nyathi timbi dok ne nyathi. Ok adwar wach. An kata pesa ge go ok adwar ng'iyo go tong'ona. Pile tikao dak nyathi okelo pesa dak iwega. Kandalo mokwongo kan olor piny nyaka sikunde nyathini go ngware mali choko pesa keloni. Seche go kuwo koda. Korona konyo nyathini go peng keloni nyanyiu ni kata nyandawa moro. Donge? Mandok nyathina. Iwe ni embe no bi kode. Kare miya kawuono ka dhi otongo miya pesa nyawo. Gima wacho ni lelo madani ma seprena to kiki kelna kata ka pesa tabiro mi tamiya lakini okwajo tabiro negi go. To kori dwa goya go kwanja nang miya pesa la dhi nyugo skari. Winjo. An dhako ok duoka kata nini kata baba wa dhako nok duoki. Winjo, anyago tad ni winjo. Ana eriga malich, ine mikudu wiya gi nyathi. Ni sama wuoyo gi nyathi to imbi donje ni dok ne nyathi. Pesa sani tin korona dio nyathi be idok nega. Kwa mon wachako tito kafyu. Kiyomo ni chiwo go kinyi sa 11 ok dwa ni oko. Miya pesa. Yidi siko ngano seto long na manyarwa kunyuru. Silvers daka neka. Idwa pesa ngo, idwa dhi ng'iewo. Adwa dhi nyiewo skari. Sukari? Hey. Nyocha ngisi ni budget yo inga manye mpango wa kando moro konya riti. Adhi manyo kidwaro to. Budget yo inga. Mago onge kata pacha. Miya pesa la dhi nyiewo skari. Awacho ni budget yo inga. Pesa ni kama kata hero kama no kigo. Hero kama no gima dwaro ta se yudo. Yero ti dondri. Haya. Wang wana radi ka duogo. Guri joko mnyaji. Dhako got na monde bwana. Apigo chani neno nade. Bwana. Awe mana riembo Prado bwana. Prado. Afuyo go majo e chiro. Bams koro kane kata. E chiro mon wona ma Maxwell. Bwana gi chane fly. Bwana nyathi moro nitie ka. Sheriff bwana. Bwana wabukore wasolo pesa to eno kogol pesa. Ya bwana wadu nyathi jo miyo peng bwana Ko ineno nango wadhi dalagi. Ingiro wadhi dalagi. Bwana, wajno nyaka wasol ka mondi kata wadhi kuno. Inyali kata last week cha oknogolo pesa. Koso nineno kogolo. Onge bwana. Wada benjo cha sai malich ni ere mari to kogolo. Wadwoko ne ng'ata peng kucho ka onge kata fuel bwana. En monge kasre. Ni waleng peng onge. Ingeni peng be podo kia riembo maber. Okia. Gicha ni wasuwa to wago e piny kanyo nikech koro ng'eni bana wami matin e belgo dogi ng'ani dogi to tuome gombo no. Nyathino bwana wasolo 2020 kendo wadang'iye. Ineno nango kanyo. Wasol 20. Kaka ne chairman mar choko ga kanyo bana an gi records kaka ji choko. Ingo. An go bwana. En poko golo kata. To peng to dwano riembi. Pile bana peng to moko na ma. Peng to dwano riembi mano gima ok timre. Ok timre bwana. Ng'ato chema go chwa bwana. Fuel bwana ng'ato miwa fuel mami adek to wadok ka fuel onge. Bwana ing'eni gino duogo mako dhoga. Kakoro wuoda se worido na bwana. Kuka yimo pe. Ano wana duka piko cha bwana, miya piko to kare piko onge fuel. Ano ka ngicho ni dana lunga koja tema kola wika mato. Miya pe. En ting'eno riekre, wuoda ni no dhi layo kamuduogo. Kak narito. Koro ing'ena we apiko kae mondo ang'iang ni ng'a layo. Ok ane bwana. Ok ane. Watim ni ya bwana. Nyathino wang'ni kwa cholo pesa, dong in gi bug cha? An gi bug no maber. Ng'ata golo pesa bwana, ka wang'ni, koko miyo wa pesa no rongo peng moriembo onge. Onge. Onge pe. Wase. Wal na bwana. Umondo kama nade. To mokwongo bagni ni ting'awo.
Bana si akanye. We mondi. Bela ne pesa. Tingango. Ingeni in gik bed piny kapa. Komo indi gopo abed piny. We tek no ne. Toki bed piny. Sheriff, we tek. Ndao bwana. Ada kange gima Ni timo. ana gima ngano Bed piny ban. Bana apenji ni. Mokwongo ini chaso bed piny ban iwuok kodwa. Kare bedu wabedu kare wabedu piny. Ok Bed yan piny ban. ok yan kenda mukeda na bed piny. Bwana. Kapok ichago. Apiko jose mi. Apiko mana ipenjo wa bana ne. Kapok. Ngena bro padi gine ni. Ya ye. Abro padi pesa in bani keto wane pile pesa Bana bana. pesa, inu kigol pesa nango. To peng ti dwar yem. Do inya paro lady mane ngane miya cha. Eh. Chama miya. Kura golo pesa kan. Bwana we walo ni bwana. Lakini sani tie 20 moro mone. Dong 20 jama no dwaro. Twende wagolo wachak wagolo moro kendo dong kiny weekend. Bwana Bed mo san Apenjie. Yeah. Na nini dem moro magine ma brown kame Eh, mikasino. yombo echa. Mabichalo. Morume grand Ya. yawa. Igorino. Igoriga no ma bwana. Ngano miya. Ay igorino Ngano ne. bwana. Ngani welombo wagimbaka miwa pesa. Bwana miwa Ne pesa. pesa moro ntimo nego orna. Eh, ke bana. We bag ni mondi. Anga timo. Miwa pesa. Mera. Ya, ubele go kubiro koso. Miwa Bwana. pesa. Nyaki bed mo. Toto says Sheriff. Good morning. Good morning, mwalimu. Eh? Mwalimu, good morning. Good morning. So Bigi koni bo. Sheriff. Digi kocha mat. Sheriff. Yeah? Go. Wema kama gitango dong iwuok kodi. Hey, you young boy. No. Eh? No. Okay, you respect. Sheriff emaonge gi respect mwalimu. Eh? Sheriff emaonge gi respect. Apeji in my presence, you can just talk any auli. Why are you laughing with me while I'm talking to you? Around in the lewe. What a point of Japuonyo correction. ujari japuonyo ujari tingeni Kiswahili tokia class. Sheriff. Yes. Ite mago to nyithindo maricho richo. Biro ng'iyo sweet moro mana oro gi chato. Ayudo ka pok giom. Pero gin magi uso sweet. Jawero cha gemo ka to miyo. Ah? Richo to giricho ga mwalimu. We yadi o mise isebedo ka in absent. Mwalimu an school badanga biro koth chwe. Eh? School ano kanya biro ka koth chwe gi koyo cha. Oh, in Koro, so you want me to buy you boot? Huh? Mwalimu an koro kata baba benching sana wawe. Haba ube just serikali kan. Ma I think you are lying to me. You are lying to me. Anangisi adier. First of all, you young boy. Ango mo miyo idok in the school. Yes, teacher. Come in front. Don't attack me from my backyard. Iso mukanya. So mo. Wat nga ni sombo boda primary school. Open your mouth and pronounce what I ask you. Huh? So mo papan friend. Okay, it's okay. Obong. Very silly. Very useless. Yeah? What you need to do? What obong? Take your flight. Take your flight and move. Stupid. Sarif, come back here. You would have made a Ipan ba have a mono bed with chief Marian. Ipan then Gilu so no coso. See my Kijiji. Nen giluwa. Iri amboni to Oto Baba Aba Uto or in this school long.
Mwalimu school to the tech. Mwalimu in fact be school japuonj kanyo machwada ga. Ha? Japuonj machwada ga kanyo. Si. To I'm the teacher there. Koro idwa nyisa ni to you cannot be punished. Mwalimu koro ichwada. Koro if you cannot be punished inside the school, I want to go and punish you in front of your parents right now. To kikite moto boda. Iwin. Mwalimu baba ne onge dalo. Kata bet ni arwako to onyasa tiri irwako long. That one does not mean your account of thinking capacity can defeat my thinking capacity in my bucket. Iwinjo? Huh? Let's move. Nyaka kawuono to. Sani bando chiek, dhano chiemo make ng'iyo piny, gidak ni yugni. Korona gini bochako biro, nyahero. Korona obiro ga pi koreto mako ji. Sirikal bochako keto curfew. Nyahero. Ginene aseduogo e. Rete gi kom moro ka chwoda go e laruka. Idon chako mawinji gi e tok dala. To sama tuon biro dong nyaka go dhoga makata ka beni ne otoch okikore marach to ng'ato yudo thuolo mar ringo. Wajoma chon nopuonjwa gi kwerewa ni kiwuogi e tok dala nyaka go dhogi chon to kane ng'ato ginene to agi ng'wech weni ot thuolo koro ok miyo ok ichop kar nek minego dhano wadi. Ambe antie ot ka loso gimoro kae. Loso ang'o? Kwani dogi e dala gimoro loso chai moro ka. Adwa ni mikiem na gini game na ne chai no pio ada wuok kana ngisi ni sa paga rio nego bina sema ku Wood Joseph manyokwalo dhiang'. To yewe pesa sadi maido dongo karengo ko gwanje duka kati cha. Iwinjo mama seche mane kaw en seche adi awuok kanyaka na chai sani sitrungi ni sani chwako seche ade. To kitamba dhi duka maduogi en seche adi chai nie kendo. Nyocha se ngisi wach mar ke dhi duka tigo mbaka gi wuon duka machalo mana wuon pari. Wach no kadwari ngeni nyako malando nyakitang. To koro yuoche ga mopongo kor gwenge ok anyal moso kata yuora mora mora. Wacho ni ya sami dhi ngiewe duka. Oko kilolo mbaka mambaki wuoyo chalo usi midwa twango do lawo. Yero ga dondrio wada walos ni chai. Ang'eyi gi wuod Mariko man gi duka kani ang'eyi. Sami dhi ngiewo mondo wach sami chope duka to dwa ni chwado wach piyo piko ni majan gi sukari chwora dhi juka miya dhi. Wach moriere. Kare wachwal macha. Ok ibed gi weche mang'eny koki chako ndero. Dondri joga ga gi dondruogo wada ng'atni. Koki dwa pimo kaka nwachako dak mago do wuon duka biro konyigo gang'o. Idondri ga mang'eny. Adwa chai pimpio piada ni maku. Asewinjo. Maku Wood Joseph. Dhako ok winj wach iwe ni ite ne jagamo so e pamba ka keliya. Kati wuok kode di paro ok winj. Mon masani. Nyaero kasri. Yat ma dhako namba di. Chani wang na omekenda go kwajo ka koro tek. Iwinjo. Miya chaya saya da wuok ka. Chaya kelo ni. Kani ngeno kenya chwako chayo kiwach nata digi pesa no hotel takalo ki hotel leo nida kanyo kwa to sei kon. Nyuka gi muogo. Koki ni gi chai. Iyo ya gi chai ma. Ikelo na chai nusa ngama de chwa ikelo na chai nusa. To donga tumu nika poko papni. Dogi na biro mna ole super glue samitedo mondo keke bil gik moko. Se bilo chai mudong mati. Dogi no. Biro mna ole super glue. You will see a lot of interference. Atumaja puny ningo mna wange ni ango motimore. Amosi. Be. Ibiro. Ingamo osiepa. We lwete mondi wa mosre to dala na ibiro makwa mosre. Sare to jito to corona ndi. Corona to walando kata sani. Kuka chwado wuod ng'ane wuda bira moro mabende. Mayande kwe dhok chuo tiende ma wuon gi ne puro gi wuon. Ema kuka rodho sana yudo ka onge mask ka koni ingi satan nyathini corona nego ji. To kaka okwacha ni ruoto ato ewe ni ta antiere gi ato minutes to spare out. I don't have any single minute. Kendi winjo. Dala na kato kibiro ke sungu manono go nyaka kuri we.
kae kisungu mang'eny go ok adwar wach na gimo mimako na nyathi bila no kikelo na nyathi ka ma nyathi keto makana nyathi ok nyal musa ni japuonj mana ng'ongo mano chako puonjo mana gi gwara gin you see that this property of yours to nyathini to kaka ng'e kinda kodi ok onyal to riambona ni in mitameto of the school umera seta mi di school ina a whole chief of the village of the circumference mare angle mare to gwenkaindi it amonya the school to jo nyith no moko to isiemo wenge wuonegi iwinjo mokwongo kata in minji wuoni dong wasomo kodi. Yes, we schooling with you. Mondo ne yera chief, iyero ng'ama ko di school. Ana nyata mo nyathi di school. Ngene die uja to ne riete toku. In fact, I go ahead of you, far away of you. Iwinjo. To mano ko nyal timo ni mondo wakos to gimilo ngone to education injection in the brain of a child. Iwinjo japuonj. Seche mi wuoyo kama. Nyathini yude school gi long ni kose yude kae. To nyathini ayude e backyard. A street. In fact, nyathini ni kotoka okitang kode. To odi chako bedo sami wuok kai wuok ne de kanye. Ndona wacha na dingi piki chako solo ne fu. You see? You Indiriemba piko manake chomo kuma japuonj nitie. Ndara maduong' ok ichom kata yo masogo koja cha. Japuonj yo daga brakara pok oyudo peng pod no wuogi e dungi. Ema wacho seche mi wuok ang'isi nang'o dhi yo kuma no puonjriemba piko. Dhi ka in pod ichungi ithanyori e dho ndara. Japuonj chaki yudi biro kodi kae. Mando kore nang'o to in nyathina madwa nosomo. Do poda penjo gi be ka giseyudo peng. Japuonj kaka sa corona nya winjora gi nyathina. Osomo seche ang'wen onyalo riembo peng nikech sani yora ma yuto gi jokong'o dok ot chon. Kaka mak yonge. Imbe ang' ni winja japuonj. Ineno gima to otimore kaka in koro sani janyuol. Chief ni no koro to iketa side iwinjo. Sani wawacho ni to kata bed maneno corona to o affect mo odi manyuendo wa mo oginane okonkara iwinjo koro in this time of situation like this wawacho ni jopuonj ni ke luru nyithindo to school wach mar school fee wal losa iwinjo akwai ni japuonj mato nyathina iseyude gi kosa to an owuon nyathini na nyicha pogo ne kamano nyicha we natimo maber taseyudo na koso koro gima nakwayo ok ikaw na timne ndalo moket ka fiudi dweche ariyo gi odag dala ni kanyo ero kapod ogalore chon wan wadak nyaka ka japuonj. In fact, you say your point, but your point is not making sense in my brain. Kura tim nang'o japuonj nyathi tiseyudo gi kosa. Awacho maber. In fact, I was supposed to monda apanise. Weringo mere duane ka 12 stroke. 12 stroke. In 2 months time, but kora aduki chieni mondo kaw 12 strokes go right now. Ida chwado nyathina mbele na kusi wachang'o ato koki idwa to mondo to wawir ne nyathi bluban to aisuru iwinjo ka chwado nyathina an michak koda an michak koda to ne wogede tim gik moko mopogore iwinjo adwa ni dhi sikul moriere Kinyna de to ba dingi ona abu. Da di school tangi bu karaba. Donge mana ngisi na de mako Wood Kennedy nyathi chari ya kia ng'ato kwalo ne siro ringo sawa. Iwinjo.
Koro gima japuonj wacho ne milu iwinja. Japuonj ng'ama riek obiro losi. Japuonj biro losi. Sama achwadi no to kiki Dia. Okadwa ni ber. Di japuonj kine ang wadwa. Mani ngena awiro ne blue band gi jem. Japuonj ok ibed wabil gimoro kwa wuoyo. Sani ukombe walawa. Anga rieti tiendelo ya janyuol. Aida we ni komi. Iwacho na ta achwora. Chwori. Ing'e gima timre. Ibe kaka in chi. Be diegi. Bede jara tero gi weche miwacho. Ana jara tero Joshua. Why do you want to spoil your child? Ano kara nyathi mineno miwuoyo godo no. Nyathine ma samoro kadhi sikul to bedo gi weche moko matindo tindo. Asu be sani odaka. Be kata kaka ibiro wawe ni biro kata gi mogo moro. Waseriyo kech ka jumbare. Ne wach ka fiu. Wan jopuonj wan mwadwa kata tong kende. Kata bando kaka piny sani to chiek. Kata moboki omiyo nyathi bag biro. Awinjo japuonj abiro timo kaka iwacho no. Abiro timo kaka iwacho no. Kori in fact na an gi meeting. Meeting adiro mo gi de ma jo 60 adhi puonjo gi to wach mar corona mineno ni nikech oseyudore ni to nyithinde wa matindo gin ma gidhi oko to gidogo ne degi koro gimiyo degi corona. Koro de be nyaka luok lwetgi. Ok ni itoko gi lweti ni ka nyakwari obiro te chodh ani ya dawa lew nanus. Ne olala nyuka ka olore dhagwata koko luoro gi nengo. No ero nyakware. Mano to chik mako sirikal onego ku. That is na land and avoid. Win. To dale ni ka jo chiem. Iwinjo kidwa chiemo to wamiyo kapi dhi ng'weda lot japuonj na chaya kendo to kadwa. Idonje itiang'e manya lot imbi tede ji ocham. Thank you. Amba brodo salary mara sana odin wadho ba. Support staff kata riembe sikul ok wabi chulo sani wan gi tich matek wan be. Ka jopuonj mapok odhi kata mane college jopuonje 70 ole sikul ni wane mwachulo jonyuol. Keto wa gi tich matek. Manye ujok ma sirikal osendiku kete. Ni chule. Nyathi ka buko lal ne bug 500 idwaro 7,000.